pod dwa biro mang'eny, pod gidwa hulre mang'eny, makoro sani opposition dhi bedo, kata opposition makoro iwacho ni opposition koro dhi bedo iye kan. Nikech barruok osechako neno. Gidwa chako yware kendgi. Pogruok mar paro osechako neno. Kata kamano Jaindi karwaki e okang' ma kamano. Nikech ka koro Boni Halwalo wacho ni jatend migawo ariyogo, mano moriwo Moses Kuria kanyakla kod Chirchir, mano mochung' ne weche bag teko. Wacho ni gisebedo ohinga ahinya e keto nengo mar ngima kata mana duoko nengo mar ngima piny. E wang'i kaka jalony weche mag ochumi, wach ma kamano wacha. Gima ng'eyo, gima jaduong' ni otimo marach, ni ing'e ni wan gi sirikal miluongo gi dho ngere ni cabinet government. Kendo gima iluongo ni cabinet en monego bed nota piny. To en odhi oole josiasa, ola josiasa moko ng'iyo ni ng'ane nigi skills mane, ng'ane nigi skill, ng'ano somo ang'o, ng'ano timo ang'o. E tabu makoro wan go sani ni. No ola ji iye kanyo. Dhi ng'iye cabinet mar Kibaki. Dhi ng'iye cabinet mar Uhuru. Ni neno ke joma niketo kanyo ing'iyo ni ng'ani bo ng'e gima otimo. To wuoyi ne nchotimo gimoro nodhi ola ji kanyo e cabinet kanyo ka gima thothne gin josiasa. Koro ok en technocratic ang'o. Ok en technocratic cabinet. Mano part of the problem man godo. To adier gima giwacho, there's a sense nitie king'iye ng'amo nego ting' pek ni ok en jok matimo ginegi gigi te kisungu wacho niya the back ends with gi wuon piny. Kikwa no blame ji magine mana tenge gi en jaduong' emungiso gimondo timo. Ineno kaka ncha gibukore sani gichikore no nakoni ni en sirkal pata potea. Gichikore ni gikelo battery. Gikelo gine masitima. Boda matiyo gi stima. Boda masitima. Mtoka matiyo gi stima. Gichikore gikanono. Nikech kidhi neno ni in gigutiyo gi miluongo ni EV battery. Giyane prices mag EV battery. Ding'e nengo mag EV battery. Kaka chalo e piny kaka gidhi malo. Kata mtok miluongo ni Tesla gi. Europe kuma ncho se los gi to gin gichikore go up and down en sirkal chikruok up and down pata potea tema makoro wase jok machiwo paro ne sirikal, wase jotend migepe koso jogoro magi an ka wuond ng'amuseyo en wuon piny. Ichalo ng'ama nyithi ng'ate imitimo emegine emiseyo to wuon wach timo ang'o. Wuon wach tiweyo. Wuon wach en wuon piny. Kodwaro ni ng'ato achiel kuom gi timo maber ogol mano wachne. Koero no dwa reshuffle gi otim kamano wachne. Gima ok ber ni biro landonwa ni weche dhi medore marach to kinyiso gi mondo utimo mondo utimo ang'o. Mondo los gik maber. To gik maber mutemo no utimo. Kutemo potea. Gineno ka Halwalo wacho. Ne giwacho iluongo ni G2G contract. Nigi se sign gima lich miwuoro ni G2G contract dengo gik moko dhi dok chien. Ka gik sane en koro en misigo ma wan go maduong' mwakia gima biro time ka wachule next week wakia gima biro timo na dola. To magi kinde mabende wanene sirikal Kenya Kwanza wang'eni chieng' tarik 13 mano mar dwe mar 9 juma mokalo kana girwako higa achiel. To buo higa achiel ni weche mathoth osetimore. Higa ni kende waneno kata mana ka jotije